mong'eni oting'o ngima dhano, mong'eni nitiere ngima dhano mamoko ma bende oting'e nyamburko, ne gina soko wang'e nikech naneno kata mana nonro ma bende duola mano mar NTSA nochiwo kwan mag masiche mag apaya chakre Januar mano dwe mokwongo nyaka rom kanyo ma dwe mar adek to par ni wantiere dwe mar abiriyo sani ma nonro bana bende na gitimo chakre dwe mokwongo nyaka dwe mar adek wachre ni ji madirom 974 osalalo ngimagi e masira mag apaya. Koro warito nonro ma bende pod gibiro bedo ka gitimo nyaka koro rom kanye giko mar dwe mar abiriyo. Ka bende wacho ni pedestrians jok mawuotho gi tiendegi 330 manyiso ni ok nyaka idh mana nyamburko kende kata mana kiwuotho e geng' apaya kacha nyamburko nyalo na tuomi. Motorcyclists mago joriemb apiko bodaboda 265. Passengers magi koro jok moting obede nyamburko obede kata mana nitiere bodaboda ji 171. Derepe gin giwegi gin bende gilalo ngimagi nikech chakre dwe mokwongo nyaka dwe mar adek kaluwore gi NTSA derepe maromo 98 oselalo ngimagi. Jok machielo iluongo ni pillion passengers mago ma samoro nyalo bedo ni wuotho kata mana e geng' apaya kama maromo 93 makoro wacho ni ting nitiere ne dereva to ting bende nitiere ne jal mawuotho e geng' apaya hinya seche ma bende ng'ado ndara aparo ni ting nitiere kodwa wan duto. Adwaro ni walosi nikech ang'eni NTSA bende osebedo ka timo tiegruok ne derepe mopogore pachoka tiegruok ma bende giwacho ni derepe okekra na road signatures mago rang'iny mopogore ma bende nitiere e apaya. Samoro kata mana kintiere highway inyisi ni riemb 80 km/h inisegolo kata mna speed kanyo koro riembo kata mna speed mar 120. Samoro kata na road bump okine magi signatures mopogore ma bende nitiere geng' apaya. Mago bende walose di bende gin bende magi kelo masiche mag apaya. Riembo bende e kinde thuolo malach. Samoro dereva wuok e piny Rwanda kabiro e piny Kenya. Samoro ninde nyamburko. Aparo ni magi duto te kata bende ni sirikal temo kar manyalo to bende nyalo kelo achiedh nada. Winjo mana pachi kapok wakoyo matin. Yes, mano dear Sharon. Ilungo ni driver behavior e transport planning. Now, kirango behavior marwa, timbe wa e ndara, kaka watiyo gi ndara. And iyudo ka koro ng'ato ka ng'ato dwani mondo bed boss e ndara kae. Kiriembo lori maduong' to ine mitelo ni jogi te, ine boss mar jogi te. Boss ni inyalo harass jogi te. Inyalo haras jalori wadwe miluoro kende. Koro jamtoka matin inyalo haras ng'ama riembo apiko, inyalo haras jatielo kamano. Kiriembo mtoka matin inyalo haras jandiga, japiko gi jatielo. Kiriembo apiko koro iyudo ni behavior ok en behavior mochomo safety, ok en behavior mochomo nto koro e ndara kae arit ngima nyawadwa nadi. Ma en gimoro ma aparo ni en gima wuok from the colonial days nikech ndara kae mtoka en gimoro mwakawo pod ni en gima mzungu luongo ni status symbol. Matiende ni koro ineno sa miriembo mtoka cha to in koro in e wi jogi te. Kiriembo apiko to in e wi jok mane jandiga gi jatielo chande. Koro driver behavior ni ok en gine ma ok ober. Emomiyo yudo ka pod wabedo ni ibom na rito chik mar ndara ka polis neni. To mae ok en kata mna gima ok en gima lure mna gi drivers kende. Actually anya wacho ni kaka watiyo gi ndara te behavior wa ndara ok en gimoro maber nikech iyudo ka kata mna passengers bende wabe warito ni nyaka polis ng'iwa. Ibo yudo ka ji nie matatu ka chande to onge ng'amotu msip. Warito mondo kwa chiegni chopo ka polis kore kiwinjo ka kuma polis to road block nitie. Kore kiwinjo ka manamba nyiso ji nierero wachiegni chopo polis koro warwakuru msip. Koro iyudo ka behavior wachande ok en behavior ma ochomo kaka wanyalo rito ngima wa e ndara. En gima ok ber kendo iyudo ni ok en gima wasetimo kaka country. Road use behavior ok en kamoro ma government ose kase lwete ni mondo wane kaka wanyalo loko this road use behavior. Emomiyo yudo ka kata mne chichegi nitiere speed bump, nitie nyaka signage miwacho kande
onyisi maler ni kae inyalo mna ringo at 50 km per hour. And kwa the driving schools, ma en gima osewachi kachande ni ka in e town, speed limit and 50 km per hour. To ka NTSA onge ndara, wakete aketa kata 120 wadhi adhiya, jok mariembo mtokni. Koro iyudo ka road use behavior wani ok en gimoro maber, and en gima pok otimne nonro maber mondo wane ni to kaka jo Kenya wanyalo bedo gi road use behavior machalo nadi ma ochomo mamiyo mondo wabed ni seche mwatiyo gi ndara to wan safe. Kata mna passengers bende ma ok en I mean pedestrians, jok mawuotho gi tielo. Accident motimore masani owuoyeni fortunately ok notimore gotieno, but iyudo ka kata mna jok mawuotho gi tielo kande, ng'ato wuotho awuotha ok orwako law ma iluongo ni reflector, orwako law madak, drive ok nene, but e pache nong'iyo ni dong' ng'ano nena, koro anyala wuotho eka wuotho, ineno. Koro iyudo ka gik mamiyo wabedo gi masiche e ndara gin gik mang'eny, and ng'eny gi gilure gi kaka watiyo gi ndara, behavior marwa e ndara chande. Samoro ng'ato bende oriembo mtoka to omer, to wacho ni gari ong'e dalagi, but gimok wang'eyo ni seche gachi ong'e dalani in ema in gi kode, in ema imer, lakini idhi risk ngima mar ji mang'eny nikech kaponi wuok e ndara, kaponi bayo ndara, bidonjo kata mna kuma ji use kaka koro chiche mwawacho gieki, ji mang'eny dhi wito ngimagi. So road use behavior ni en kamoro ma serikal oripo bed ni kete mkazo kabisa NTSA